Anakaye mondo mi warangi kaka wadamana yudo gi okinyi ma kawuono to nyalo bedo kanyo ni je weche mathoth manyalo bedo ni waluni okinyi ma kawuono kata kamano moko bende nitie manyaka sani manyalo bedo kanyo ni warango ni nyakwar Ramogi Jwang kanyo bende kwarangi county no ma Homa Bay weche go osebedo katimore e yo machalo nade county ma Homa Bay yawacho kanyo ni Gladys Wanga oyombo e ng'weno mar laro kom governor e county ma Homa Bay Wanga oyombo bang' yudo ombulu maromo 244,559 ka gavana machon ma kaunti ma Nairobi Evans Dembo Kidero obedo e namba 2 mano gi ombulu maromo 154,182 dwoko makamago manolandi kod apisa matayo yiero e kaunti ma Homa Bay Fredrick Apopa ma bende ne olando ni jaloch e lemo mar senator en Moses Kajwang mar ODM lemo mar Woman Rep ne okaw kod Daktari Joyce Osogo ma ong'ere gi nying mar Bensuda. I'd like to thank the people of Homa Bay for the overwhelming mandate that they've given us. It's deeply humbling. The huge responsibility that has been laid on our shoulders is overwhelming this evening, this morning. We always hoped that we would win, but that we would win with such overwhelming majority and mandate was never in the slightest of our expectation. And therefore, the people of Homa Bay, you have overwhelmed us with your vote of confidence. And I want to state here unequivocally that we will not betray this trust. We will take this responsibility as seriously as you have laid it on us. We will not let you down. I come back to the county government. I know we've been working as a team, very solid team, who had a unique campaign. I very believe that people are missing our campaign. And I want to thank also my women. I want to emphasize that because, you know, it's unique this time that women, we are growing. Even though the two-third gender rules didn't undergo the right passage in Parliament, probably it was frustrated. By this time, I'm telling you, no way it is going to go. With Bensuda in Parliament, they're going to achieve it. Okay. For having affirmed their confidence in me and in the party. I also want to thank my colleagues with whom we walked around the county campaigning as a team. We call ourselves the six-piece team. And I'm glad that today indications are that all of us in the six-piece team have all sailed through. In fact, the main cherry now on the cake will be to see Raila Amolo Odinga sworn in as the president of Kenya, because the rest of us, already, our positions have been affirmed. Nyakwar Ramogi Jwang kuoge county no ma Homa Bay warango bende county mamoko ma osebedo ka yudo weche mopogore opogore kote kod duoko mago mag kombego mag county wado kanyo ni Ngire Peter Nyang' Nyong'o ema koro dok bedo governor e county ma Kisumu. Nyong'o ne oyombo e yiero mano bang' yudo ombulu maromo 319,957 ka iluwe kod Jack Nyanugo Ranguma mane oyudo ombulu maromo 1,600. E lemo mar senator Tom Ojienda mane olandi kaka jaloch ka lemo mar Woman Rep okaw kod Ruth Odinga ka kaunti ma Sumba winyi mathoth. Erokamano nyagi thuolo ni endi duoko mabendo osebed kwarito kane wago tach kaendi arenye chak luto ombulu chieng' tich ariyo saa 11 okinyi nyaka e sechegi eki koro duoko osewuok e kar kwano ombulu maduong' kaendi ma Tallying Center ma kar tiegruok ma Tom Mboya. Wan kod Governor Peter Anyang' Nyong'o ma bende emowuok kaka jaloch maka governor ma kaunti ma Kisumu e tielo machielo ka bende oyudo okura maromo 319,957. Wan kode kaendi mondo mi onyiso ni to winjo nade telo ne Kisumu County e tielo mar ariyo gik mano wacho ni odhi dok timo to setimo moko gethulo ni endi onyalo loso gi jokanyanam kwanano gi seche gendi bende odwani ring matek gichop e boma ma Nairobi mondo ging'ane to ombulu mamalo to dhi nade. Erokamano ahinya machiegni governor gethulo ni endi aneno kiwuotho kaendi gi minot no chako limo kaendi sate kurito ni duoko ma kawuono ni endi dhi ni nade nyawacho ang'o ne jokanyanam gethulo ni endi mabende ne rito ni Kisumu County rwedhi ne dhi nade to ng'ama ne dhi wuok jaloyo. Erokamano nyama chiegni.
Mokwongo wero kamano IBC moset migawo mar IBC mosetayo gini maber nyaka kawuono. Nokoyot lakini wadhi nyime kwa kwe kendo go jopiny ma Kisumu mogonwa kura kendo mosebet mos ka girito matokeo masani kaka isewacho no wan kwaseneno maka koro wadwa dhi Nairobi mondo wang'e ni to jatendwa kerwa manyien mar abich Raila Amolo Odinga osedonjo koso. Kwaseneno mane kwanyalo koro go tenga ni wamor wasetimo gik moko te, lakini wawacho Kisumu ka ni wasetimo wadak timo ma team ma wan go kaeri maeri minot iluonge ni minot. Okay. My wife Dorothy Nyong and my deputy governor Matthew Widi give me no de bend. Yes. Koro ma team what you go ka to joga ben mancho gine no telo ni campaign no ka gibet kanyo e wigi motegna enya mo kumwadhi to kaka wacho ni wasetimo wadok timo gima wasetimo kuom abich mokadho en muse Kisumu wacho ni foundation. And the foundation never could be a ginywanyi makwatimo mang'eny. Maendeleo podi bwana kodi kibiro neno. Ingeni wan gi port kama licha enya. Mamende oseche kuwuok madongo dongo. Kadhi e port moko mag East Africa. Mawang' ni wadwa ni port ni obed tim gik mkariyo. Itimi ohala man mikawo mo itero Uganda gi Tanzania gi gik makamago. To mende biloso ka. Mawero port e piny mangima milose mende piny mangima kaka Singapore. President Jose wacho kamano joma biro bet kanyo joma bith kendo joma tiegre gin jo Kenya biro loso gigo. Omiyo Kisumu wan ng'iyo ni koro kwadi kamano to maendeleo mabiro ka joma okelo mwandu miluongo ni investors rasilmali biro medre Kisumu ka mondo dhi nyime mang'eny ahinya. Erokamano gi thuolo ni endi jalno mabende yotularogo koma bende obire thuolo mar ariyo kochopo kando chieng' ma kawuono en ang'o minyalo wacho e wachno gi wach mogik mabende nyalo nyiso ni kwar jo Kanyanam kapok iringo ichopo e boma ma Nairobi. Ok ang'eyo kumodhiye ing'eni an be ok ajakwadhe an ayude na pap kwalaro kom omiyo kasekawo kom ni koro kumodhiye no koro ok saucha mano mare koro nyalo dwaro jodala gi mondo ipenji an to koro iweya mosa adwa rito Kisumu. Erokamano ahinya gavana, wach mogik ne jo Kisumu kotenore kod bende duoko mirito maduong' mar jogo malaro kom tend piny Kenya inyalo wacho ang'o gi sani nikech oganda gi e thuolo ni endi kwaneno weche mawuok koni kod kocha nitie kaka oganda chunygi omoko kendo chunygi go kibikibi kotenore kod kom tend jogo malaro kom tend piny Kenya. Chirie dhano wanang'e ni jo Kenya nochogo kura kar rombgi ni jakom omiyo ok wanyal bedo gi ka wan gi wasiwasi ahinya. Wang'e ni gik moko ochan yo maber kendo kapo ni oluw chik maber kaka chik ondiki kendo kapo ni okwan kura maber kaka nyicho jo Kenya goyo iseneno kata king'iyo Kenya mangima Azimio la Umoja wan Kenya Alliance yudo MPs yudo governors okay to yudo women rep to yudo MCAs e namba mamalo ahinya omiyo king'iyo kanyo tibiro ng'eyo ni kakoro chopo malo kucha mocho Raila Amolo Odinga loro piny gi rombo kar kwa kura monge kama ok noweyo anang'e jo Kenya biro miye kura kaka nwakwayeno kendo warito na seche matin tinyiso jo piny ni ama ker mar abich mar Kenya emomiyo wadhi kuro mondo wane gi wachno alosa ok rom yongo nyaka chiepo na wengewa ni gima kama otimre ekwa biro yiego. Erokamano ahinya gavana. Mana kamano gi e thuolo ni endi wadhi nyime kopogore kod duoko mag gavana kata jogo mane laro gavana wayudo ni wan kod kombe mag seneta mabende Ojienda Tom Odhiambo onyalo yombo kanyo gi kura 413,121 kane luwe machiegni ahinya kod Inos Kundu Okolo mabende nochungo tiko mag Jubilee kanoyudo kura 15,575 e komno endo mar jaod bura mano mong'ere kaka women representative ne wan kod jogo malaro kombe go egi ji 4 ka bende ng'atno mowuok kaka jalno moloyo kom mach kamano en Ruth Odinga mabende oyagi ombulu maromo 304,293 ka iluwe machiegni kod Valentine Otieno mabende yocha luongore kaka Agal Toto mabende oywayo Ruth ahinya ka oyudo ombulu maromo 80,117 ka iluwe machiegni kod
Rosa mabende noyudo ombulu 36,692 ka bende Filgona ema bende obede namba machien kanyo. Gie thuolo ni nyakwara Moga Jwang kaka nwasingonu ni wane wang'u kod itu mar kelonu duoko mabende wuok e kaunti ma Kisumu kaendi mane duoko mag kombe 3 manodong'. Gie thuolo ni ageno ni seng'eyo ni gavani ma Kisumu kaunti en ng'a. Women rep ma Kisumu kaunti ni en ng'a mabende biro tayi kochakore sani nyaka higni 5 mabiro 2027. Bende seneta ni mabiro tayi e higni 5 mabiro en ng'awa. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime ka weche gi pod wamedo kolonu kwa funo we konde konya duto ka gie thuolo ni twarito to komno endo kata jatelo modong' ka bende duoko maduong' modong' anya bendo janalo Kenya sani okete pachgi en kom mamalo mar jogo malaro kom tend piny Kenya. Ka kamano to ero kamano gie thuolo ni med mana kete e Ramogi TV nikech wane wang'i gi iti mwafono gu weche mabende tucho ka kod kacha. Ero kamano ahinya. Erokamano ahinya Millicent adhi ambuka ni kaunti ma Kisumu. Weche pod thoth Kisumu kanyo ang'warang'onu kanyo ni jochung' mopogore opogore nyasi gi bago kanye. Iwacho ni yore mag rango ni nyaka sani ang'o matimore kaunti ma Kisumu ang'o kelo ni mana maler mane Ramogi TV kar ka wadhi nyaka kaunti no ma Migori. Wayudo kanyo ni jachung' mar ODM Uchila Yako e gavana manyien ma Migori bang' yombo e yiero mane otim odiechienge mokalo. Ochilo ne olandi kaka jaloch bang' yudo ombulu maromo 175,226 ka iluwe kod John Dache Pesa mar duond burano mar DAPK mane yudo ombulu maromo 126,141. Jachung' mar Jubilee Dalmas Otieno oyudo ombulu maromo 21,164. E lemo mar seneta jachung' mar ODM Eddie Okech emane olandi kaka jaloch ka lemo machielo mar Women Rep Fatuma Mohamed emane oyombo kata odoko ni ne ok ochung' gi duond bura mora mora. Wayudo duoko e yo makare mano land kanyo kod jata Yiero e kaunti ma Migori mano Ben Museti. Dache Pesa John 126,171. Maroa Rebecca Gatti 6,563. Marwa Chen Moronge 5,994. Bogo George Achina Yako 175,226. For all of us, we are going to deliver on all the commitments that we made to the people of Migori, but more importantly, we will fight corruption. We will ensure administration lives to its billing that we do not tolerate corruption. We will also ensure that besides delivering the services that county government is mandated to do, we will embark on a scheme to improve our income, to increase our income. And income will not only be increased in Migori County, but it will also be shared equitably. Nyakoro mokejwa ko kumage county no ma Migori warango weche motenore kod yiero kendo wacho kanyo koro jakom mar IBC Wafula Chebukati osiemo kweth mag siasa mondo owek donjore wacho ne owe donjore weche go kendgi magiwegi owe dondore gin giwegi mago ni ng'ama oyombo yiero mar jatend piny Kenya ka gichiwo twak makamane Bomas of Kenya mano otieno manyoro. Chebukati owacho kanyo ni IBC dhi nyime gi timo nonro ne oboke mag ombulu mane wuok e gwenge mapachoka mondo mi girangi ka bende gin kod nonro mar dieri. Okoni duoko yeye mar ombulu makamago ibiro landi mana gi duolno mar IBC. Between the different media houses, because the source of the results is the same from our public portal. We also allowed candidates to do their own tallying
And the tallying by candidates is for their own consumption and to assist the agents in carrying out the exercise we are doing here of verifying the results. The candidates cannot and should not attempt to declare themselves using their own verified results. That's the work of the Commission. And for presidential candidates, that's the work of the National Returning Officer. So that needs to be made very, very clear. The verification is ongoing. We have about 8 returning officers in the House, and this exercise will continue. We have observed that we need to fasten up. We shall increase some more desks so that we can move a little bit more faster. So we ask for your patience. Thank you all for your cooperation. Mano jakom IBC Wafula Chebukati ko chiwo ler mathoth wabedo mana gi horuok mana kaka ikono wa ikinde gi duto mana kaka jofwambo kendo ute fwambo pogore wan kama kelo ni weche gi duto mana kaka wamedo mana yudo wadhi e weche go boto ko duoko podi mag yiero mano mane Olandi kendo nyaka sani wayudo kanyo ni jachung' mar UDA Owen Baya oyiere kendo mar bedo jaod bura ma Kilifi North gi ombulu maromo 20,750 Baya oyombo jachung' mar ODM mano Eli Kalama Chai mane oyudo ombulu maromo 19,699. Duoko no land kod apisa matayo yiero e kar chung' od burano Amisi Sumo owacho Baya kanyo bende opuoyo jopiny ma Kilifi North kuom sire kendo bang' kane gisire motelo ne yiero mano ma higa 2017.